kod welo ariyo, Jovince Wanyingo, jatim nonro mar Infotrack, kachiela kod Kevin Osido, mano jatatije mar County Governance Watch. Watwa kotudore kod chal mar counties, mano kotudore kod nonro mano timo dichieng' manyoro, makoro yango ni governors moko timo makare, moloyo governors mamoko. Wanyingo mana penjo ma penji kapok ne wadhi yweyo moro madundo, wachno mar kaka ipogo pesa, kata kaka imiyo counties pesa. Bende ung'iyo ga ikinde ma utimo nonro makamagi, ma governor moro ok nyal biro ywak ni anto koro upima gi county makama nango, kalor ni county makamano seche moko imiyo pesa mathoth, momiyo seche moko timo dongruoge makare, obede sekta mar pur, sekta mar thieth, sekta mar somo kata wechego mag kungo piny. Joyce ada duoki e yo mopogore niya. Ing'eyo ni piny ma wantie kaka lith lwedo ok nyal romo. To pod ka in gi lith lwedo abich, tiwacho mana ni dong in gi lweti inyalo tiyo. Koro gima timore ni governors ok onego ywagi kaluwore ni gi allocation ma giyudo. Joma yudo pesa madongo king'iyo gine e ripode mwasegologi, moko ok ti maber kendo ok yudgi e thuolo mamalo. Gin gi pesa madongo, to joma iyudo ka nigi pesa mabet tin kata moromo, to wuok kendo yiedhore kendo iyudo ka koro gitiyo maber. To nitiere penjo mipenjo aching' mar allocation. Bende wang'iyo sama watimo nonro to wang'iyo ni pesa bende omi maromo nade. Nitiere e report kanyo wach mar planning. County ka county nigi minister mar planning. To minister kendo mane department mariembo county. Gin miyudo ka sama koro gidwa timo budget. Kose mi pesa nyaka itim budget. To budget ni luwore kod public participation. Ni bende yomi oganda to wacho ni ka an Siaya, an Mageta, jo Mageta dwaro ang'o? Jo Mageta dwaro cho, koso gidwaro ni mondo mi oketnegi kata ambulance moro, koso gernegi osiptal, water ambulance. Kata kaponi intiere Migori, jo Kakrao dwaro ang'o as a ward. Pach jo piny ema jo planning tiyogo, asto gi timo allocation mar pesa gi. Kanyo planning wapenjoga, kendo e ripodwa no nogolo ni planning moloyo county ma Murang'a man male planning kod kiluwa gi county ma motelo Kaluo to en Homa Bay. Nikech kaka gitimo planning. Ta adwa mana medo duoko gima ne Ken owacho. Kevin owacho. Onge kaka governor bro ywak, gin dhano 47. Ng'at monego ywagi ni ang'o miya nabet namba 47 kare koro kik luonge ni excellency, kik luonge ni governor. Molok nyinge. Penj mar Kenya ka nyathi manitiere e wuotho gik. E piny mar Migori. Pod otimo mana penj machal gi nyathi manitiere Milimani, untie but State House ka. School mantie tie State House kae. Gitimo penj achiel machal. Tibro yud ni number 1, kata kako timo school ma pod nyathi bedo kata bench, kod nyathi mabete kom mayom kaka makoro miyo wa mwabete ni. Imiyo gi penj machal. Mane kaka wambwa timo ne governors gi. Nikech counties imiyo ga gimoro mokwongo ni allocation marom, kokimedo gi kaluwore kod chal mar counties. Ma jo CRA ma gine Kevin owacho, CRA ng'iyo ga nito ere kaka county ni en gi chandruok mane koro wamede pesa mambalang'. Koro luwore kaka county, ing'eni gik moko nitie ariyo. Nitiere telo ma mano ranking. Nyoro king'iyo ripodwa no maber, ibro yudo ni nitiere counties motimo maber gin mbele, to governor gi to onge mbele. Akeni menyo useneno gino. Kata county mar Homa Bay, governor gi ok en namba gine, county gi gin namba 2, to governor Gladys Wanga to en namba 3 kuom ng'ato kaka en owuon. Koro yudo ka pogruok gi nitiere. County kata kaka Kirinyaga, nye en malo, obedo namba 2 malo kucho, namba 3, but governor ne to ni chien namba 14. Kaka en kako wuon. Ng'iyo governor wuon tu ng'iyo machalo nade. Koro nitie gik moko ariyo, nikech samoro jo county inyalo seyo governor to will kod county. Gik moko nitiere ga ariyo. Sani in Joyce kaka
gine presenter kata gine awachni jatich mar kambi mar Ramogi. To Ramogi bendo pogore. Ramogi inyalo ka gimoro timre marach to itero ng'ate do nitero Ramogi ok teri kaka in. Iwinjo. Koro mondo mi akete maler nitiere pogruok kind gavana kod county. County bro bedo kata ka gavana onge. Iwacho kasa ni wane third generation. Nitiere governors manyonuoyo. Onuoyo in the sense ni ne nitiere tielo mokwongo to tielo mar ariyo ne jopiny ogoye piny nikech ok otiyo maber. Sani king'iyo ripodwa no nwagolo ni to governors manyocha oduoge telo gitiyo machalo nade. Tiyudo ka nitiere jok manyocha oduogo motiyo matek. E tielo mokwongo notiyo mandhem omiyo jopiny nolware. Koduogo mar ariyo koro keto maino. Sani king'iyo Professor Nyong'o, I'm conflicted nikech mano governor Nadala Kisumu. En number 4. Report manyocha ogolo higa ma okalo ne Kisumu ne onge. Ne onge. Ne ok otiyo maber. Ne onge e top mwagolo gini. To sani nitiere koro gik moko magisetimo omiyo koro onyalo jopiny nyalo kete ni Kisumu ni malo to kendo gavana ni malo. Iwinjo? Nikech ging'iyo gik moko motim. Counties moko makata samoro ero koro kwa ket maino kaka Migori nyo yudo certificate. Nitiere kuonde manye gitimie maber manye giyude e certificate. Kata county governor Dr. Ochila Yako e nonro manyicho timo higa mokalo noonge among ni mnyalo manye list ni to en kure. To kawuono to king'iyo ripodwa no nyinge nye nitie malo kaka achiel kuom governors manyotimo maber. Iwinjo? Koro nitie lokruok. Governors gi ing'eni gin jo siasa. Sama koro gibiro kata kumiyo gi thuolo kaka wang' jowi kama. To ginyalo seyo. To ka gidok chien, anyalo koni ni ka gidok chien, kata jatim nonro wadwani, simbe nyalo oli. Wayudo report no nade. Wadwani mondo. Kata nyoro nye wamor ka governors nyo wacho ni wasedhi offices gi, waseneno repodwa, waseketo jowa mondo gi ong'ie report no. Nikech ipenjo ni nyaka kaka magitimo nyaka ward. Wambe wango nyaka ward. 14 gine 1450 ward gi. Kidwa penja ward kaka mag Nairobi, Praboro koda beach gi. Ward ka ward wan gi nonro kata ward ka ward ukawo ji adie ward ka ward. Koro pogore kuom dhano 50,000 gochiko manyo tiyo gogi. Mane counties duto 47. Koro mondo mi a correct gimoro ka bende kaka science. Ok wawach ni 50,000 koro wapogo marom. Apana. Wakwongo wang'iyo sector ni Nairobi. Kaka e county gine manyo atimoni. Nairobi nyo wuyo gi dhane 2,000 gine 3,200. 3,200 ni idwa pogene wards Praboro koda beach. Nitie ward madhi bedo gi jok mang'eny kech kaluwore gi science nyaka mi gimoro ni PPS. Nyaka ng'i ni to dhan oganda di man kanyo kokipoge. To ken gima wawuok go. En gima jotim nonro madongo mag jo Kenya Bureau of Statistics osemiyowa. En sample mosemiwa makoro ini plug iketa kita ni adwaro na tim nonro to nonro ni iyudo ni Kisumbwa wabro timo dhanadi kaka Kisumu samo nyo wuyo gi dhane 1,000 gi 400 aparo kanyo nyalo bedo 1,000 gi 200 kata 1,000 gi 400. Koro 1,000 gi idwa pogone wards 30 koda beach mar mantiere gine e Kisumu County. Kidhiyo mabei wards gi 40 koda beach go idwa pogo gi te. Tidwa pogo ni awuyo gi dhano 1,000 gi 200 to ward ka ward onego bed gi dhanadi. Koro gigi wang'iyo ga emomiyo ripodegi. Mondo mi yud report maduong', report kata masani aneno kisomo kanyo no. Okonyisi constituency. Wan go by constituency. Kidwaro ng'iyo ni constituency mane nikech nitiere constituencies. Nyicho waneno governor moro kobiro e office wa ng'iyo repode. To owacho na adier gimo wacho ni ward ni to ken Makalu en governor moa kumachielo. Wacho na adier ward ni to nyaka nyiche yiera. Kata sani adhi e second term pok na nyono ward. Koro gimo wacho nani en adier.